Joma chung' kodi gi ok ine ka oromo to komni. An ok awacho. Koro manyiso ni koro kata ka jo Kisumu omiyi telo, in king'iyo to kuonde mage midwa chakogo? Nikech iwacho maber ni nitiere gik moko ma Jang' Nyong'o osechako monego bed ni rumo. To in iwuon kaka Dr. Matthews Owili, ang'ono ming'iyo kama mikoni an to komiya to mae e gima adwa nakuong achakgo. Sani pod an jalup gavana ok an gavana. Mang'eyo masewachoni en ni kabedo gavana tabro safeguard gik mabeyo duto te ma Ngire osetimo. Awacho bende ni abro tieko gik moko duto te mosechako mapok otimo ang'owa mapok orumo. To awacho bende ni abro chopo keyo mare. Chalo ng'ama nyo puro, chalo ng'ama nyo doyo tidhi kamoro. Abro tieko keyo mare nikech ang'eyo ni katieko keyo no kaluwore gi plan mang'isi cha to Kisumu nyalo timo ang'owa Kisumu nyalo konyore. To in terms of gima abro timo kaka an to ok anyal wacho sani an pod an jalup gavana. Campaign pok oromo. Ok anyal goloni manifesto ma sani mondo amiyi. Sapodi. Sapodi. To josiasa ma koro weche dhi mbele ma jopiny gi in ang'o ma digomb ni mondo jopiny oketie pachgi ahinya? Nikech ing'e ni kata wawacho kamano, siasa to osemana chakore. Nitiere joma nigi luoro ni koso bino ODM udhi donjo e sirikal chutho, udhi chungo ng'atu, udhi weru gi Ruto, udhi bedo gi Ruto. Ji penjo penjono mang'eny. In ibedo but jotelo gi, ang'o madhi timore mbele ka? An an laktar to nitie gima iluongo ni historia. Okay? Inyalo ng'eyo gima biro mbele kaluwore gi historia motimo ang'o mowuok chien. Nyaka ne wachak donjo e coalition kaka ODM. Kane jowa owinja maber ahinya e gironi. There is no single time mapok wa produce a presidential candidate. Koso nitie? Onge. Dongo onge. Okay? Omiyo an gima ang'eyo ni ODM gi dho ngere remains one united indivisible party. Not just indivisible, mighty ODM party. Okay? And that bridge we cross when we get there. But gima wang'eyo. Okay? An nyawinjo ka ker Odungi Randa nyowache e bura moro nyowane kode ni wan ema wadhi kelo presidential candidate. Koro kapo ni wan e arrangement moro amora, okay? To koro wan wang'e ni wan gi president candidate, gin be giwach ma gin godo, wabiro winjore at that point. To sani kaka wang'eye, nyo watimo elections, be wan kende e party matimo elections every other time ma onego bed ni itimo ang'owa? Elections. Okay? Nyo wasetime nyaka constituency, ing'e mano, wadhi ang'owa? Okay? Wa strengthen our party. Okay? Wabedo ready nikech wang'e ni wadhi ang'owa? Wadhi e lweny. Okay? Omiyo sama idhi e lweny, idhi e lweny kendo un gang'owa? Un gi jotelo matero ang'owa? Matero e lweny. To ka nitie anything madhi timore at that point, biro timore ndalogo to ok sani. Okay. Wan sani wang'eyo ni kaka ODM, kaka wasebedo ndalo mokalo, wan ema wan ga gi jachung' mar ang'owa? Mar president. Yeah.